No odira mari nyobedo maber ndi akaw thuolo mar gomos ne joera mag Ramogi FM ma kamoro ok nyal winjowa kokalo e rapim mar 95.4 FM ka in e kaunti ma Migori kod alwora mare. Kata kamano pod inyalo maki maliw kokalo kuom rapim mar 107.6 FM kata 98.6 FM. Ka in gi Citizen Digital App, View Sasa bende nyalo winjowa e yo maler ahinya. To ka in pacho samoro in kod TV mari, Ramogi TV momo godga ore chopo di kamoro mar ma entie obede YouTube, Facebook Live kachiel kod dikoda mari ibro yude maler mokalo. Warwakni machiegni kogwendo makawuono nyinga eno tino makajoma chenro kaka wanene. Mae chenro kende kaka pile mabende kolo kendo fuono weche mopogore mamulo ngimani kaka jawinjo marwa kendo janeno marwa. Kawuono niendi wan kod kiro mag weche mathoth mabende bro mi ng'eyo kachiel kod mi puonj kachiel kod pedho ni elela weche mantie. Nyinga en Victor Tino makajoma we akaw thuolo mar wako senior Jeibonyo yaore. Yaore vioje. Mokwongo poch gi paka dek tatu nyodonyo maber ndi. Ok penja ni weekend na nyodhi nade. Na ng'eno dhi maber ahinya nikech adek tatu 3-0. To karo kipenj Fred ni weekend na nyodhi nade. Oyo iwacho ni never joke with a wounded man. Nyandiko moro nowacho kamano. Onge. Donge ne giwacho no nana kose to koro giber. Onyalo go iji wakali. Nana koro nyose. Ang'o modong'. Ne mingi gigi. Otu kocha emo miyo mesa ni no losi ne keje en mabor kocha. Omiyo tere mabor kuja ne keje. Inyalo poka lweta obedo mayot. Nikech joma gi seria kote nyano ka nana nyotugo maber. E club manyien manyodhie. Kendo awinjo Cleophas penjo joma no en go set kapok wadonjo ka. En jotugo maricho koso kocha ma gini bago koso dobed nang'o? Macha wholesale. Oracha chuth club gi joge te. Oracha. Oracha digi duogo, oracha ogalko. Ok nyal kony. Ingeni ndalo moko ne nitie tim moro Kenya ka ni Red Berets. Inyaparo? Anyalo pare. Mane gin? Mane udhi rumo molal. Nyaka mafuku bombas gin. Bas. Mage gin. Koro Oserian first time. Kenya should be disbanded. Kaka team gi. And everybody goes home. Kamaru adu. Ero kamano weekend nyodhi kodi nade nyano ka in kaluo. Nyan kaluo? Yes. Nyadhi e weche moko e kor gweng'. To gi lienda wuono siepna. Iluongo ni Nicholas Odhiambo lakini e boma kati iluonge no Dhingi Kuon Bela. Odhingi Kuon Bela. Asembo Mahaya kamano. Umusainya kode. Mano ne wasomo kode. Gi nyithindgi mamoko Bondo Primary School. Ikeni mokalo. Koro wuon gi nyicho nendo japuonj bende. Koro ne wadhi kowe. Kamano. Ero kamano. Ageno ni wuotho maber to otugo gine cha naneno ka machi kitu jo sakwa yawa. Jodwar. Sakwa bungu. Nyaki wuothi gi gimirito rigo nikech ikia ni bro yuda puoyo kata ogwang'. Koro miyudo migoyo ka en madicham titing'i dogo dala. Ko ken madicham tiwe bungu kanyo. Sani no KWS gi jo KFS ni kodu kagika. Giwe tugo kodwa. Onge tongo yen ni paru. Onge gole. Bwana mano gite gi wach kamo. Initial office KWS board. Giwe tugo kodwa. Ndalo mane gionge te man wadakie maber malich. Sani kata no yudi ni tingo maka ni ridori godo bonde de oso to nyaka gol license kana. Maka yiendi mna maine mane pidho mitongo migo godo maka. Midwaro kuomi license. Gigo anyway. Okay, why nyano mna pidho. Pinye mana pipo do kinyi. Tongo yen ni paguru ngwen ketha luora. No, ingeni ento bet pere. Opidho. En opidho to ng'olo. To chako pidho. Ingeni yen maloso rungu aina maen bocha. Oken yen emacha yiende nyaluo. Macha nyalo beda dugo keyo moro. Ema kelo utugo en bilaja. Ero kamano ella gavana yawa ido vioje ager ni rumo ber Musa inya kode ero kamano poda viwa godana okay omiyo nyaga wanga kocha kanyo ko gika dek tidoke chenero mar adoga ng'eny mokinya medgare komedore ge merima mar viwa godana mama Siprosa Opiyo Imuga
na go wanga kucheta koni ya Ska ini go dareyo audio chemangeny video je iru kamano abro tedo mana gi kidi kan nyakwar press nyote ka inyakodu cheng ngeso no tek nyotek mak mana ni ngene no kunwa go bondo moro mago ga papcha to gimano dhira ni wangne no godoro bedo mang'eny ahinya tim wagi ogweno no wago nyambaga gina pago chiko Mano football. Mano mar jodongo apenyi wago ng'anda pago chiko football No. nyambago ringo ka ina berio ko neno godonje mara berio to wuka Donde apar go chiko e football. ng'anda pago chiko Ok temare. record don koro mano Guinness No go one touch. ber mar jotugo onena ana bola beach ero kamano ahinya koro aparo ni mano nokonya yuogo wi maro mar jobulucha mak mana ni tugo mitne kech ing'eni sani weche be thoth e kor juma makoyudo kamunyiere dala kuch ing'eni ji nene ei mabati ma kothal mabati ka golo donjo en ng'a mor koro kata ogoyi kata igo ng'ato to en mana kamano iro kamano ga chenro mar kaka wanene dwa chakore chaka gi sani nyakwara munga jwang kaka na asewacho weche thoth podo medo kwayo ha maber ahinya ne tim Kenya e tuke mag World Athletics Championships madhi nyime Tokyo e piny Japan mabene pod medo ting'o sudwe mar piny Kenya malo. Nyakwara mugi nyocha jotich maromo 382 ochungi tich e kaunti ma Siaya ka thothgi nyogi tiyo e bad migao mochung' weche mag thieth ka sirikal mar kaunti kokalo kuom jatend board wacho ni gin jotije mag Nyawawa. Jotije gi yuago dhogi tieko ni nyocha gi yoro kwayo ogwel gi interview kendo nyocha gi tiyo ka gigeno mar yudo sara mar giko dweche oselao chiko to gol gi oko gi yuak ni moko kuom gino gola soya e kind siling 350 kadhi malo nyakwara mogi. En kwan karata mane magore ahinya ne jotich gi board matayo weche mag jotich e kaunti ma Siaya. Winyan na kaka jatend board matayo weche mag ndiko jotich nyocha oloso kaachiel kod bende jotich giwegi manyocha le makamano luare ng'utgi. Winyan na nyakwara mogi. Ka pod warito wach makamano senior gi Ken gi governor wach ni opek oken mokwongo ma wawinjo ni wantieko jotije mag Nyawawa nokelo bedo nade ni dweche 9 jogi nie system ma sirikal gitiyo gine stations kunde ma gitiye dwe mar 9 ting'isogi ni koro un jotije mag Nyawawa. The Morin nowhere. Nirailo kelo county. Wapa kodonge. Yes. Akuru marachar. To kore kanyo wende no nolokore. Niloke koro niluonge nango nirailo kelo county. Wachamo kendo wayako. Mane gima timore Siaya. Nikech VOJ okaparie ni ng'ato nyalo kawo barua kata ko bed barua muthedhi kaka naneno ka jatend kweth ma ndiko jitich kaunti ma Siaya wacho ni barupe gi no thedhi. Okaparie ni ng'ato nyalo tiyo dweche 9 kanie kambi gi barua muthedhi to en gi supervisors to nitie kumo ripote pile. Waduoke gini chien matin nyagomba ka gi ji mang'eny mondo atemie ng'eyo ni to kondiki e county tang'o made timre mondo watemie neno ni to gini ne biro nade. Nyo pimna VOJ gi jogo mosomo weche mag ndiko jitich ni e county kapok ondiki nitiere levels mopogore. To maduong' ahinya en ni kapok ondiki midhi report e workstation to nyaka yudie barua magweli nondiki tich. To interviews bende nyaka tim nikech ok en dhi pamo e rally mikone ji ni bas nitie idhuru kiny notim ang'owa kiny rally ni Bondo. Macha nitie barua makoni ni ondiki tich to ondiki e department makama
to kamidhi tiye en kama to barua no bende koni ni kapok idhi kamidhi tiye to dhi ne ng'ama kama mondo rwaki. Koro nitiere gimiluongo ni deployment letter. Kiseyudo letter of appointment mondikni tiyudo deployment letter makoro koni ni indhi ti Usigu Health Center, indhi iti Madiany, dhi iti Gobei, dhi iti Ambira kata mna Yala. To kapok idhi Yala to nitiere barua mabende nyaka koni idhi godo Yala kuro, mabende nyaka ndikni gi department manyi bedo deployed ni. Ineno. So barua ni idhi godo Yala to the medical officer in charge of Yala bende koserwaki to nyaka go sei gi muhuri, to bende ndiko ni moro marwaki makoni Victor Otieno Makajuma, koro into warwaki Yala ka idhi tiyo e lab kaka laboratory technician. Idonjo tarik makama ichimichaka ng'oa tich. Mago barupe manyaka bedie. Kiwacho ni barupe jogi kata otesegi ne gin forged, to nyaka wakuong wapenjre nikech gini ok en mar certificates. Okapar ni jogi no wacho no tim verification to ni certificates gi richo. Magi ok mag certificates. Magi gin barupe mandiko gi tich. Letter of appointment, deployment letter, letter of acceptance, gi letter of arrival. Masami dhi michako tich to bende nyaka ndiki ni Frederick Gweno nyodonjo ka tarik makama koro enotiyo ang'o, enotiyo e pharmacy marwa. To Siaya en county matiyo, Siaya en county matich tire maber, magi mora nyalore. To kapar ni magi barupe ma ng'ato nyalo dhi kopo kamoro to biro godo to bet godo dweche 9 mokong'e. Nikech VOJ sami donjo Gobei dispensary gi barua mowuok ka county nyaka bedie ni nisekalo Bondo sub county. Yes. Ma Gobei is under. Yes. Ma barua moro bende ni tero kuro eka deploy kanye. Gobei. Okaparie ni barupe gi duto te kochakore mowuok County Public Service Board nyaka mang ndikni gi CEO kata ng'ata ma in charge of the facility mitiye ni gin fake kaka ne wacho cha. Okaparo. En tuk town. Nikech VOJ barupe kinde ka ng'eny to nitie joma nyaka sign gi kapok idhi ni koridwa pogo yath Gobei dispensary. Dweche 9 ka jogi report to tich. Pile. Moko leo. To dweche 9 ka gin gi supervisors. Ineno. Chik mar tich bende wacho ni dweche 3 ng'ato nitie gimiluongo ni probation period. Nyaki bedie. En dweche 3 kata dweche 6. Yes. Makikalo michopo dweche 9 to ng'iso ni nisekalo ma itimu mopuodhi ni ber. Ineno. To bende nyaka wapenjre ni to staff audit mitimo gagi. En Siaya ni kanyitime gipore apoya ni jok moko koro wacho ni poko chulgi ni gisetiyo dweche mang'eny to poko chulgi. Kore ka ing'iyo ni to ji madwaro no chulgi ji 500 to wanto nwa ji dwa ji 120 gi 380 wuok kanye. Namok digo dasta. Ok go dasta magore. Gimanyi miriamo mano chielo. En gimitemo wacho. Ji te matiye department mar health Siaya ong'e gima dhi mbele. To en tugo motug gi jo County Public Service Board magologa barupegi. Barupegi owuok ka County Public Service Board. Emomiyo yudo ka ng'ato ma in charge of Madiany cannot detect ni barua ni ok marwa nikech samoro ndike gi letterhead gi signature mag jogi. So ng'ato ka ng'ato mani offices gi te has question to answer. To bende nyaka wapenjre VOJ ni to ji 380 gi mondo gidonje system ma jo mong'eyo lok tok gi kucha ne gibiro gang'o ma ne giwuothogo.
ni gibiro gang'o. Giywak ni moko kuom gi nong'is nogol kind siling 350 nyaka jomoko $500,000. Emomiyo gibende ne gidhi kanyo gi confidence. Ma ging'e ni wan wanyiewo tich, koro nyaka wabedie tich, nyaka chulwa ang'o msa. Emomiyo ne gin gi mijing'o mar wacho ni wasetiyo dweche 9 chulwa uru. Ineno. Taparo ni nyaka sani Governor James Bob Agri Orengo timo marach ne jopiny ma Siaya kapok wawinjo duonde e gima chalo kama. Jakom mar board, jatatije mar board nyose wuoyo mowacho makor ka korgi. Mano koromo? Jogi nye tiyo kanya. Bwana VOJ, ing'e ni weche mag health gi gin weche ma so serious makiparo ni ng'ato nyothiedhi mondik ni yath momiyi yath to ng'ani samoro ken ng'ama nonego bed kanyo. Bed ing'e ni ma kes makidhi gode court to Siaya County chuli mna millions mag turi. Nikech giketo ngima jopiny at risk. At risk. Health Department wito jotich 380 te. To kanu ndiko nunu nudwaro mna ji 120 kende. To ji obiro ji 500. Odiochieng' mar adek okupenjirwe ni to jogi ding'enyie nade. Nyaka bedie ni nitie ng'ama nopenjo ni to kane wawacho dwaro ji 120 to wan ka records wa gi ji 500. Ang'o manotimore? Nyaka bedie ni nitie ng'ama nopenjo to kone ni oyo wuod wegi. Wan wakelo nafas mag tich ne jowa. Beda mos. Teka kubendo bet mos. Nitie. Emomiyo gimotimore Siaya ni. Adokie kuma na wacho. Okonego timore e county miwacho nwa ni gimora amora nyalore, to county miwacho ni ji riekie moloyo. Magi gik makuodo wich ne Governor James Orengo. Manyaka sani onego bedie no se kone ji CC ma health, Chief Officer ma health, jo County Public Service Board go te. Nikech jogi ok nya bedo kanyo dweche 9 ka jo County Public Service Board kia VOJ. Ging'eyo. Ng'ato dibede dala ni dweche 9 koki none, koki ng'e. Kata mna mbaka maji gosa maji odhi lunch. Kata mna buche miluongo staff meeting to ng'ato kipenjire ni to kane onego mewa ji 3 madianya ka. Kata uyawi ka, kata mna usiguka. Tang'omiyo staff meeting wan ji 10. Jomoko gi akanye. Ng'amo kelogi. Tuktown. Gimoro nitie ni eating chain. Kanu atimo science primary. Kunitie gimoni koni the arrow shows the eater. Koro arrow shows the eater Siaya ni nyaka wanon moang'e. Nito ng'ami wacho ni no uso lope maja Ugunja sub county. Mo uso lo siling nus million. Mo kao pesa ni no tere nenga. To ng'ama no kone ni gol pesa monde ka wami barua. Ineno. So gigi yot yudo. Joma nogo ng'ondo were risasi Nairobi ka. Moringo molal kaweri noko yudigi. Donge do yudigi? To koro mna mar ng'ama nondiko barua, ng'ama nomiyi barua VOJ. To kano poko miyi barua ne itimang'o? To wan gi physical offices bende. Gi ji mapod ngima. So mar Siaya ni kik ketwa gi tugo mang'eny. Sani gokinyi ochao chomo saa 2:30 ageno ni memo dhi wuokie kowuok office governor. Makwayo CEC ma health, Chief Officer ma health, all the sub-county heads mag health facilities. To gi jo County Service Board, Public Service Board, mondo wuog oko mondo tim nonro. Nikech jogi ok nya tiyo e buogi ka ng'owa, ka gikia mabang' dweche 9 kore ka gifwenyo ni kara jogi nyeni ka to konego bed ka. Ging'eyo. Erokamano. Ken, wachano joma god nam dasta. Yose wacho ni nam ok nyago dasta. Ok gore. Tuktown. Nikech nam ye lach. Kendo tutne ben mabor. Masa moro kata kidwa chung' e wiye ni mondo ichak go e dasta. In mokwongo lal kodi mokwongo.
Wach mar jotich mag county apano kene thuolo mokwongo ma ji go mbaka ne apise mochung' ne chenro mag ng'iyo kaka sirikal itayo kaka omenda mag jo Kenya tiyo osebedo ka go nduru kopogore kod Siaya counties wa osebedo kod midhiero kaluwore kod osara mamalo gima idho ngere deno ni wage bill ing'eni chik mane okadhi e pacho ka dwa ni mondo mi atamalo 35 kende mar omenda ma county nigo emowinjore bed ni dhi e osara to kuom higni mathoth iyudo ka nyaka ne loch gwenge chakre wasebedo kwaringe moyo atamalo 50 counties wagi karanyisi en gin counties makaluogi to magi biro kaluwore kod weche makoneno koro sani omako Siaya gi ma iriya manyaka to rwake ji turi e lemo mag sirikal moko be go nyaka nyadiriyo nyadidek mondo me chul gi mano sara moko be nitie ng'ata achiel michulo sara kata mana 4 magi waseno ka ripode mawuok makinde ka kinde king'iyo ranyisi mar ripod Rajener kiyo kata ka jaga budget bene ka samoro golo ka komenda tiyo king'iyo kata mana seche ma EACC golo ripode magi wacho ka counties yake omenda kokalo kuom osara koro ok gin gik mawelo to mak mana ni owinjore bed ni wachako wacho ni wan kamarach nikech ok owinjore bed ni nyaka sani higni 15 bang'e pod wago mbaka machal kod magi king'iyo report manche ne ogol kod Dr. Jenner ma nyiso kaka ne oti kod omenda e iko omenda mag 2023-2024 ne nyiso ni counties nitiere kod omenda mathoth magichulo e yo mani ataro mar dwaro mar chik mowinjore bed ni ichwalo omenda achiel kachiel e yor mbui miluongo ni IPPD cha counties mathoth maoingo 20 gi wiye pod chulo osara aching vocha ma bilion maromo 3.4 notigo de komenda mag 2023-2024 e chulo osara yo maching makoro okadhi e masin moro ma ng'ato biro nene gi kocha cha to mano ng'isi ni kanye ma koro ikete wigi mar mondo mi yude yo ma koro koro wachope kama koro wan gi jotije manyawawa mara nyisi mare koro chalo Siaya ni Mary ariage thuon manyaka to bedi ma kaponi liso nego bedi ni bedo gi ji 300 to list ni nyaka rie mobed gi ji 600 to ji 300 mamoko momedgi nyaka manyore magin bende gin mane iye kanyo gitiye tiya timanyo kake iriyogi mondo chudo cha obedi to samoro chudo ni ng'ato samoro malo kucho ndiko ni ng'ane chulo 30 to ng'acha to elwete timiya 10,000 koro mago gin tugo ma osebedo ka tugore e counties wagi kwadok e wach mar Siaya county ni ing'iyo ka wach mar omenda ma ichiwo kata mwandu ma ichiwo ka mondo mimi tich ni en gima chiko kuongo e okang' mamalo keching'iyo kata mana pisa mag sirikal kinde duto milando tich iwacho kacha ni onge chudo moramora ma itimo to onge ng'ata motemo donjore e chenro mar ndiko ji e yo machalo achiel kata machielo tibiro ng'ad nyinge oko ibiro kawne okang' mar chik emomiyo kata seche midhi manyo tije mag sirikal gi pod dwaro mondo chiw nyaka oboke ma EACC manyiso ni opuodhi iler koro king'iyo maling'ling mowuok Siaya kacha kapuro doke board mochung' ndiko jotich sirikal ma county no miluongo ni county public service board kae ma maling'ling wuok ni nitiere koda ka joma bende chiwo oboke yor hola nikech samoro idwani mondo mi tich to gimoro ma en ge lweti yonge to ng'ani wacho ni en koro dwa miigo gimiluongo ni lipa pole pole idwa chudo kidam to kidam ni samoro yonge kode machiel kachiel in gi mwandu ni moro kata title deed mari moro minyalo kawo tiket e lwete to koro maki godo mafuanda ni nyiso ni gimang'o micha kata ka pono chuli ga aching to nitie moro miketo ne madhine mana chalo ng'ama okawo hola kore chulo check off timo standing order ne jo county nyaka chieng' moro tiekri kode ka nogoni ni nengo mar oboke mamiyi ni mandiki go tich ne 300 to nyaka chieng' moro tiek na 300 no e kiduoko ni title deed cha magi timore to kendo ka ing'iyo koro sa jomineno ka ne igolo tich ni koro gi jotije ma yawa gi giywak ni ne ging'eno ndik gi e tich
ng'ato samoro Godfather okawo pesa. Nitie machielo mabende ng'isi ni en ong'ise ni pod en gimiluongo ni temruok mar probation cha ma en ong'e ni koro kotieko to koro iyange kaka achiel kuom jo iye. To mana ka nowapenjo penjo ka jogi sama ng'ato wuok e ode mowuok no dhi tich apis e kaunti ma Siaya, nitiere apis modhiye modhi ondikore gimiluongo ni physical office. To magi gin apise kata kiweyo mana hospital kama itiye chik ma sirikal bende wacho ni nyaka clock in gi clock out time nyaka irwak nyingi. Irwak nyingi kidonjo, irwak nyingi kiwuok. Yes. Kiweyo kata mana chik mar sirikal kuonde ma ji tiyegi en chik ma oketi kuondego nikech samoro gimoro nyalo timi oko kucho to yo mabedo mayot mar ng'eyo ni ne yie tich kata ni onge en kapo ni nonen ni nyingi ne nie tich. Koro ma to nyaka to timre kata bed ni en chik kata bed ni ok en chik, to thothne kuonde ma ji tiyego nyaka tiyange ni ng'ama obiro kata mana e klas kuno ma ji nitie register nyaka non ng'ama nitie ng'ama onge. Koro en miriambo kapo ni jodito mag sirikal wacho ni ok ging'eyo ni nitiere jotije ma kamagi, manyiso ni osebedo ka nitie jotijegi to samoro gwenyruok mar pare ma samoro wuok ma koro gikone ng'ato koro amua ni kare koro wagole iro kare wasebedo gi jotije manyawawa higni te kata higni 2 ma sirikal no osebedo ng'ene ywak osebedo ka nitie. Inji winjo ka kinde moko jalup gavana ywak William Oduol wechegi mag jotije mathoth manyawawa gi. To aparo ni bedo ni gin joma wuok madonjo e tich kendo giwuok ka gidok kuno ma gintiere, ng'ato nitiere mong'eyo ni gima kama dhi mbele to ok en ng'at achiel, gin ji mathoth kochakore malo nyaka piny. Koro yo manyaka to oganda negono ni adieri otimore en nyaka to ng'ini to en ng'ama ni e tok gik matimoregi. Iwacho ga ni nitiere rech matindo gi rech maduong'. Rech maduong' mamuonyo rech matindo gi en erego mondo koro kawne okang' mondo jopiny onene, nikech gikone kisedhi golo ji 380 miwacho ni samoro ne nitie kache tok chikgi to ng'at achiel mane kawo gi maroko gi e tok chikgi to pod iweye, nyiso ni ka korang piny osekwe ma dhano chako go mbaka machielo mopogore gi wach migoyoni to chako dhi omo, otiyo gi riekni mamoko mochako omgo mochako rwaki, onyalo rwake e system kata onyalo kete ni koro kete mana kando ka en gin mana joma koro nyodho mos kogerore godo. Koro magi gin gik manyaka to kawo okang' makare. Ka EACC nigi ting' mare, sirikal mar kaunti owuon nigi ting' mare, kech gin bende nyaka gimi EACC report ni wan karwa ka nitiere chich moro manitie mondo EACC bende obed kod geno, nikech samoro EACC chopo ga kuondegi to ka gichopo kuondego to kata report motegno mimiyo gi bende bedo ga maonge. Counties gi ema Auditor General sama dwaro ga report kata duoko mar report to ok miye, to bang' ka report osewuok ni gino noko timore kamano. Koro counties osebedo ka chando kada mana apise mochung' ne ng'iyo kaka chenro mag sirikal tayo mondo mi geng' mibadhi. Ma wanyalo wacho ni MCS mekwa bende oserem kata kuom ranyisi MCS ma Siaya ting' gintiere godo maduong' oremo jo Siaya. Akiano ni jatend migawo mar committee mar health nitiere, jatend migawo mar thieth e kaunti ma Siaya sani owinjore bed ni Amolo oseng'isowa kata Biko ni dibed ni gise godwand gi oko mondo mi ochope nyim komiti mang'iyo weche mag thieth e od bura kata mang'iyo kaka itiyo kod omenda e od bura ma kaunti ma Siaya kata mang'iyo kaka komiti mochung' ne ng'iyo kaka ndiko ji tich gi jotije. Komiti go nitie kaka olos gi manyaka tiyude 2-3 moko madonjo gi machiel kachiel mowinjore bed ni sani osego turubin mowacho ni gini kama odhiye ni gini samoro koro duong' mohingo ma wakawe okang'. To kata mana samoro kuonde moboke gi wuokie owinjore bed nikech ng'eni board gi mondo mi puodh gi magichwe gi chop mag gibed board od bura bende nitiere ga kod ting'. Koro gin bende gintiere kod ting' mar ng'iyo ni to en ang'o hie matimore ni makoro sani ji maromo 180 moseng'eyo ni pile ka pile ginondik gi e county to sani koro wacho ni gin ok ondikgi nikech ng'ato ne samoro notugo kodgi omagi kata orwakogi e yo moro manie ataro mar chik. Kata obedo ni gin bende owinjore bed ni chako penj gi ni to en ang'o momiyo ni wuok ni kawo omenda itimo godo mibadhi eka mondo mi imiyi oboke. Gik ma kamago nyaka to koro sani neni oket kare mondo mi jopiny obed kod geno ni koro omenda maroma imiyowa gi sirikal mamalo machope kaunti ka mondo mi okony chenro mag dongruok.
atamalo maromo nade madhi osara, atamalo maromo nade madhi weche mag dongruok ma oko minni kod moko mondo mathoth olal oko e yore miwacho ni gin mag osara to ken hieni en osara mowinjore bed ni chik opuodho mondo mi chul. Katieke wasebedo kod ripode mag ng'at achiel iyudo ka samoro ichule osara kata mar ji 4 to magi timore kata kiweyo ji 380 gi kidhi nono Siaya County kachacha ibiro yudo ka nitiere samoro ng'at moro mosore kamoro ma en ochamo kata mana osara 3-4 to magi bende kalo mana kuwuok kuom board cha list olosne Victor Juma ni olose nying moro machielo ma bende omenda cha dhi donje e bengi cha koro en odhi owuodhe e bengi cha nitiere Victor Otieno Juma e payroll nitiere Juma Victor Otieno nitiere Juma Victor Otieno ng'at achiel gi nying 4 koro gigi konon gi tibiro do ka gini olich mohewo 380 miwinjo wacho ni. Gavana, gini wanyalo wacho ni en chando kumago counties te. Siaya obedo rangisi kendo kedo rangisi marach mana kaka Senior Jay Bonyo otemo lego wachni. Nikech tich kolan gi County Public Service Board ma oket public notice joro kwayo team short listing interviews otim barupe madwarore go te ondiki jogi obedo dweche 9 te ni kore ka gir kiragi iwegi e lwet nono gima lit ahinya. Victor, e buk mar Jo-Galatia adek kare achiel kata chapter mar 3 kare 1 kech Siaya ni koro dwaro lamo gitweyo lamo gitweyo. Paulo penjo gi akeka ke inyalo loke gi dholuo nikech jowete ga osewachie mang'eny openjo gi ni to ng'at mane manoiro Jo-Siaya Jo-Galatia adek matinda di matinda achiel yae un Jo-Galatia mofuogi ng'ano moseiro une mane onyisu wach tho Yesu ratiro mana ka gima ogure msalaba e wang'u kuneno ni duokauru ane wach ni achiel uparo ni ne uyudo roho nikech ne urito chik koso nikech ne uyie wach maber mane olandnu tieko wach bende nadier ni ufuo kamano mano Jo-Galatia mipenjo koso Jo-Siaya jaote Paulo e barupe mondiko ne Jo-Galatia emo wach wechego thuon wache ni yie mamiyo ng'ato bedo e winjruok gi Nyasaye koro ber ni isome muma nikech kiwe some muma to koro iwacho ni en wachwa ndalo moko kacha ne nitiere gima ne Jay wacho mane waja kelo kacha ni gima notimore Siaya padano ne penjo wan tang'o manotimore Siaya magero koro matimore Siaya to kare chalo gima nowacho machien cha nokoro mabiro koko timore ing'e gimomiyo walose wachni kamae Victor. Jumbe 3 mokalo na yudo thuolo mar go mbaka gi jalup gavana ma Siaya the People's Bench William Oduol to na penjo moro gi mirima mang'eny kabisa. Apenje ni to DG gidhier man kaluocha to gomenda miwacho na noi equal e county gi uonge kata wich kuot matin yani kata wiwuok kuodie kata matin mai koro kanyo wuok to koro no dhiera nikech koro ayudo kaka penjo mana penje cha tin Victor, ka pod ok ondik ji e county to ntiere budget mogo kwan ni e financial budget makama mae e jok ma wadhi ndiko to mai omenda ma wan go makata jok ma wacho ni pod ok ondiki gi ok onego be ni timore nikech department ka department bedo gi wish list margi to gikelo mar ariyo mana kaka iwache ni mane tuk pesa kech ok adwa nuoyo gik ma jowetega osewacho wabie chuny wach nikech mae en tugo manyo tugore mae en kuo emomiyo winjo wacho ni ng'at mane oiro Jo-Siaya
Kanti ng'amung'e kama entie to dhi omany ne mondo os jogi. Ok wach ni jo matie county. Jo matie county Siaya ok jo Siaya te. Nikech jo matie to be ok jo matie county te. Nitie jo matie county ma be no kia gini. Ok dang wanywandgi. Victor, onge gima timore e counties gi. Ma governors gi ok ong'eyo. Ging'ete. Ging'eyo nyaka jonek ni nyaka janeko mamiel chiro kadongo kacha. Nyaka janeko man go bei. Governors ong'eyo te. Kidwa ng'e ni ging'eyo. To temi anye do chiro kanyo kibiro ng'iyo ka joge ok obiro. Temi anye liel kata mana liel moro matin. Kibiro neno ka jok moko maweno ero governor no moeri mabe koro winjo wasani ok obiro monyisi ni gol governor ok e dhogi. To ji 372 ma ondiki yo moko winjore to governor okia. To tie health. Mondo ng'ato wuogi mayud barupe gi teka kiwinjo je kwano gi cha. Nitiere jok mano bet mothedho gini. Nikech kigo kwano ni dhano maromo 382 gora nyisi kuom ng'at achiel mochiwo omenda matin mogik en 350,000. Tiende ni jogi no ochoko milion 15 ka. Koro ka jogi osechoko to en scheme molos maber. Victor, kigombo leke maboyo, ni leki obed madongo kendo boyo, nyaka igomb dhok be maduong'. Ema nyalo umo nigi. To jogi no gombo leke maboyo to pien dhogi tin. Koro gidong ka leke gi ong'irore ni githiano go wach. Koro githiano godo wach ni kamitimo gi onge. To malitie mogik ni kuom osebet katimore e county gi onge atua mosekawie ne jogi koro ging'iyo godo. Ikwela to sami kwelo ni yath onge king'iyo no omenda ma ng'ato choko nikech mana kaka iwinjo jowa wache Victor. Ng'at manouso puothe nus milion cha ong'e kama otere pesani. Mak mana ni ng'acha piano ni koro tera kamiero. Tim gimidwaro. Nekech gini ng'ani osedhi ma koro gitudore nyaka go bila nekech Victor ere kaka gima timore gima chalo kama nyalo timore makata DCI ok ong'e. To kata ka ne gikia sama koro lipod ni owuok oko ni an kanako ene je okawe otere ne Ken Ken okawe otere ne CC mar health. CC mar health ne be ok chame kende nikech kata ka ni wuothe county ka Victor kech madala ni county gitin nyaka angi ne rawera moro mogwande ojing to tuo to timo leche ma ok ja county ka. Bona moro nyaka angi ne mabet ginene randi moro kama ma ok nega ka pile. Mineni to to bedo ni jogi ne tiyo gi confidence. Tieni richo ok mara jok miluongo ni nyawawa gi. Gin nonde gi kaka ging'e no migi tich. Chik mar Bribery Act nitie. Ng'ama golo gi ng'ama kawo giduto gi joricho. Victor, kae be kati kete ng'ama kawo onge. Kae bebe kiki wuoi kuom ng'ama golo ni monde. Nekech adier mantiere kawuono ma ok wadwa dhiye matut kata mana obila kata mana jolweny neno ondik kata cha. Gik matimore gi gik matugore ka ok ing'eyo. Tich onge pacho ka. Ok wawach ni ji ogol mibadhi kondiki. To kawuono kipenjo kata mana jok matie county gi kaka ondik gi thoth gi. Kaka nondik gi. Aidha ng'ato ng'eyo governor Victor ne okia e polo nyoro. Kata mana ndiko jaywecho e counties gi onge mindiko ka governor okia. Nyaka ndik mana jachwak chai. Onge mindiko ka governor okia. Lwet gi nie gigi te. Mano gima nyaka ing'e. Kata mana ng'at maywecho maluoko cho. Ging'eyo te to mano bende ok miya miya. Nyaka igolie gimoro ma bende eka ni chiegni dwa mana rumo mondo miye gimoro. Gik ma owacho gi gin gik jopiny ong'eyo. To Victor, ichaki biro e wach mineno biro ni jogi manondiki gi noluongi gi nyaka interview. Magi biro go bok gima gin godo. Magi wacho ni anto kai masome gima e oboke ga magi kale. Nikech for health nyaka ibed ni in gi professional license moro gigi te jogi gin lab technician nyaka ibed gi mar jo lab cha. Procedure nolu mak mana ni kanyocha ne onego beni jogi ndiko dhano 20 to gidhi gi ndiko mang'eny moloyo mane gin godo. Koro giloso agulu moro koro wigi ema nomoko nikech ne ok ging'e ni chieng' moro nyaka bi fwenyre.
nikech mana ng'amo ming dagi kaw dhano 300 gi wiyegi indiko ka tiketo gi pesa gi bi kaw tikia indeno ka samoro bende mana ka kiwinjo awachake gi muma mae makoro muma luongo ni fuocha nikech ikaw dhano maromo kama tiketo gi tin bende ichuo wi ka wifuko ni dhi so e bugo moro ni ng'eyo ni chieng' moro ok ne fweny gi nyaka giduog gi go koko mondo tim ang'o mondo fwenyruok ma kamae biwuogi koro mae nyisi to ok mana mane Siaya kende to mane counties mamoko sami neno koro wawuoyo ni jomoko koro remo ka e counties mamoko mali giparo mani koso bin marwacha bende dhi wuok iwinja nikech ing'eni kata mana counties mang'eny osetimo gimiluongo ni staff audit ikawo kembe moko man gi lony weche mag human resource titiyo gi pes jopiny to ripodego kamoro thothne ok wanega ler margi iumo gi mana kama thoth governors manyien manyodonjo wach mar staff audit ni e gima ne gichakogo to gin bende kinono tibiro winjo ka gimbe ne gibiro gi nyawawa ma mag-gi nyawawa gi ema giloko kit bule molokore mancha ne gigo ne gibulo ringo ka odhi to gimbe gichak gibiro governors bo chako biro gi nyawawa manyien gi ochako biro mana gi nyawepe mamoko mopogore gi mancha ne gitimo nade koro makiriembo ni unja nuchiemo ka ng'ane to ng'ane osedhi ang'o malich mwayudi e wigi ne Victor ng'iye dhier man Kaluo kiwuotho wuotha Kaluo Siaya en chat ang'o mosetimore malich makore wacho ok stadium mane ng'ane ochako cha ikech kacho kimiwacho ni nier gira round about achiel makata ndiga kidhigo kata gindiga anawuok bondo inuwuok bondo koro pinwa nikech asewuotho Siaya matin Siaya cha nyaka ncha devolution cha wuogi nyaka ncha devolution ni bi koro wawe kuonde mamoko cha no wan gi International Investments Conference mar apar warwaki bi bine Ochere wan gi piny Luo bende Ochere be un go siriwo nitiere wan gi gik wadach wan gi achiel ariyo madekwan kikwano gik moko exhibition no cheneno ka waketo kacha malich ente une mano udhi gi recha beach gi recha exhibition ni kani tuo flash disk minene screen gi mwatemo chesa une muso maine Siaya emano kawo gavana ma wakili kendo man gi lony mathoth magichaki kawe nyaka daktari mabe nigi lony giketo deputy governor cha ema gik moko timore kama make mana matin onyana kaka jakom okay Fred Boscom gadi wach madit ahinya kabisa un kata baptism maru kamudhi bede baptized e pimu bede baptized no ikechapani lakini rembi Yesu tupokuloyo okay waburo tugo ne jopiny mondo giwinj na kaka weche nyocha obedo e county ma Siaya kwara Mogajwang ka wadhi nyime gi twagni wach mar ler mar payroll ni en gima omago counties mathoth mokalo to mana ka Ken Buga ne temo wacho ni county assemblies mekwa nigi migawo maduong' mar ng'eyo ni executive tiyo nade senate be wan gi office mar senate wachni ok nya wuok e county ma senator be ok owuoye wachni senate nyosewinjo ni luongo ni soko huru koro mano goloko gole dhogi osewacho ni kai senate gi bunge gole dhogi mago werigo be kikiwuoye kata jatend piny cho ywage kuondego wedhie Victor onge kucho kiduogo county assembly e department maduong' mar go oporo ne governor e counties wa ka governor dwaro jogo oporo to gin jo county assembly keto gi laini kama donge nase konu nitie county moro Kaluo ma county assembly ji ok bedi gin ging'iyo ni to governor dhi kanye kami tok governor wuok to giwuok gite ubede liel matich ariyo saa 8 monego gibedi gin assembly to gin ema gikwongo giwer to gimiel to gipuoyo governor ka governor pok olose liel ubede function mar county ma governor kaber to dhimna gi CEC ma department no gi chief officer idhi yudo ka MCAs ni kanyo karibu 15 miwuoro ni to county ni ma MCAs onego bed mana 30 gi wiye to karagi alanga assembly kaka MCAs 20 to nigi governor baya ng'o e kor county so county assembly you cannot count on ibro da chije achiel ariyo manyalo penjo go to gibende ka gipenjo go to jowete gi kan gidhi e rally kan gidhi e liete
to tomo gi ayan koro gibende gi retreat so county assembly onge ok de wache gitimo benchmarking samoro gina na gidhi kuonde bitede mandas mamit masia ka okimande okalo dhi Uganda kacha ni gina makani machane kinde moka manogone gi muri busia to duogo ni gidhi Kigali Victor which court ni counties wato kwa mantiere siani ng'ato wacho kae ni oro na misapo kwa dhi mabor ni mano Masiaya biuru migo Victor Werigi Masiaya come to Migori lastly employed people on PNP basis. It was corruption left, right and center. Utek nyakwara Mugajwang wabiro konyore nade eni papo duore wadak kamano status quo koso watim nang'o wan gi migepe ma nigi ting' mar konyo jopiny gi konyo mwandu mar jopiny kamoting' ofis mar DCI nitie kanyo kaka jowetewa osewacho ni oyo county assemblies mekwa to nyapndi senate bende onge ng'ama biro reso oganda jo Kenya wi midhiero ni e kinde makoro jotich mar 382 manyo tiyo e bad migawo mar thieth e county Masiaya no chungi nikech wechegi mag ndiko gi tich no bedo gi chochni ni ne ok gidonjo e yor ler nyakwara mogi ng'ama no kao asoya ma joge ywak ni nyocha omiyogi ma e penjo ma josia gi jo Kenya mangima gombo ng'eyo kao kamano wakao yu matin waduogo nyakwara mogi kidhi Facebook gi X marwa gi Instagram nitiere weche kanyo ma in bende nyalo bolonwa kanyo kendo wabiro somo gi bang' kinde mano kende kete mana kama en kaka wanene Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Anamor, nikech mishika, gijo kuego onge kama wuok. Anabiro timo kama. We adonjo ye ka mondo anarang. Ka donjo ye kanyo to samoro bonge gima dhi nyime. Jogitema kodhoga. Ansani koro ngimana nitie kama tek nikech saka sawa ya pinja kama mishika nitie, take kaka nyalo wacho ne ni mishika okwal. Aparo nyathi choluo temo miyo nopondo ne mamani. Mano nyiso nitie gimoro marach to nyalo bedo ang'o? Buy Smarter Bundle today.
dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi, ka timni rach to nyingi ema kethore. Hata nikigania nami nitanyamaza kimya. Hata nikigania nami nitanyamaza kimya. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako, dial *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine matagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwara magajuang en kinde mabende wabro some ote mag jopiny ma osebedo ka winjo wa kendo nenowa kapok wasomogi. Daher mar mondo mi wawinj anena kaka jodito mar kaunti nyoloso, mano jatelo maduong' ma ochung' ne board matayo chenro mandiko ji tich kanyakla kod jotich mamoko mabende gini nyocha ohinyo e kaunti ma Siaya. Winj anena nyakwara mogi. So in that regard, we requested these officers or these individuals to present several documents in their possession for purposes of checking within our systems on how these particular documents could have gotten into their hands. So on 18th and 19th of August 2025, we were able to request of these individuals to bring those documents to us, and a total of 502 individuals brought documents. And the documents they brought included appointment letters, offer of appointment letters, deployment letters, and arrival letters. So to this end, we developed a methodology, and one, we developed a data capture template of the names, ID numbers, and designations of these officers, including when they were interviewed. We did a physical verification of appointment letters to ascertain if they bear the signature of the board secretary, the board seal, reference numbers, and dates of employment. And this, I may say, our letters have got salient physical features that will enable us to know whether they are authentic or not. If they're not signed by the Chief Officer of Health or is designated, of course, by way of delegation, we also don't consider that as a very authentic, as an authentic letter. So we noticed that during this process, we also had cases whereby there's somebody with a deployment letter that is dated earlier than the appointment letter, shared the same with the investigative agencies,
so that they can also undertake further investigations. Mano jata tije mar board mandiko ji tije county ma Siaya, mano Migos Wilfred Nyagudi ka loso ka loro koda wach manyocha osieko kendo Ramogi TV nyocha opedho nigo ya lela nyakwa Ramoga Jwang. Physical verification, data capture, semantics, kod mamoko, etc, etc. That's stuff. Wasome ote mag jopiny. Maka juma, the DCI should rein in mondo mi okonywa gima timore Siaya koni. Felix kawuok Siaya baro lengo mokwongo akwayo ni jogo chulgi pesa mag setio for 9 months ka chulgi pesa mane onego beni golo for bribe. Then sirikal okaw ne joma ne preside over ndiko gi tich hatua. Mae ka koro bro konyore wachni. Siaya dwaro lamo mar adier wantie ni Siaya chwa koni. Ochalo mana dala ng'ato, lakini wekuru nyiero wa instead walemuru ne political leaders ma Siaya mondo change, okay? Tim kaka wanene Ansel Maya Kongere Masai Konyango, okay? Kulose uru wach makasi pool ne. Contractors bende yuak ni negitiyo Homa Bay County poko chulgi pesa ka koro to nyocha gi yuak ni gi bandho pesa malawna $480 kaber to chulgi anena. MCS Siaya ok nyal wacho gimoro nikech seche mindiko ji tich gin bende nitie joma gimako bargi ka gitero e tich mondigi kod County Public Service Board. Anonymous wacho kamano. Maka juma oyawre olil kendo olil kabisa. County governments ok tine jopiny kaka dwarore. Wach mar Siaya is just a tip of the iceberg of what is happening in very very many counties mekwaka. Maka juma mane picha hie joma no bed affected thoth gi ne ogolo pesa. Ne gimiyo ng'a pesa ni. Ng'ama no kwayo gi pesa. Gini cheni kolo wanyalo mako ji mang'eny mokalo. DCI nyaka konywa anena mondo omak joma nyocha oneno ka indiko ji tich e yor mibadhi ni. Erokamano ahinya. Joma thagre tijego gibi Migori gi Homa Bay tich ni kuondego wereuru gi governor ma Siaya no. Okay, ntiwe jema moko ma ji ndiko ka moka nya somo. Aywa gi handbrake matin nyakora Ramoga Jwang. Jogo onego bed ng'ato ndiko naka ni jogo onego bed gi barua mar offer, appointment letter, deployment letter, arrival letter, declaration letter, medical exam form, kod bank details form. If anyone claims that he or she bribed for the position, then automatically they are disqualified under canvassing for a position and should also face the law. There must have been an audit report that informed the decision. Mage enablers magik matimore maricho si. Nikech penjo mopenjo go to bernde. To an bende wapenjo. Ni dwecho chiko ka jogi nie tich maonge gik mage wacho go. Supervisors, yes, nyaka take responsibility. Nikech ng'ato kamana kaka na wacho. Okinyal ka Fred Ogweno ni. Tikone ni Fred dhi tigo be dispensary. To tiyo dwecho chiko. Asto kiwacho ni Fred no konego bedi kati chako penjo mang'eny ni barupe gi nodonjo nade. Ng'ama ne supervise Fred ka. Nyiso ni ng'ama supervise Fred go be dispensary ka nyose yudo instruction kwa Bondo sub county. Ni Fred biro. Ng'ama ni Bondo sub county cha nyose yudo instruction ko wuok Siaya county headquarters. Ni Fred akelo Bondo kanyo manyana kama disoe. Yes. To ng'ama ni county headquarters cha nyose gomba kagija public service board. Mondo koni wuora ndik na gimoro Fred ni no miya gimoro ka wapogi mondo atim nade wamanyne kama dwasoe. Emomiyo wacho ni jok manyaka ka responsibility chakore mna gi supervisors mag jogi nikech gine magi bro mi wa audit trail bakoro ng'ano siko kodo kanyo no. Audit trail ma Siaya ni oken ni barua ni ne fake, barua ni ne genuine. Audit trail en ni ng'ama ne supervise. Okay. Ng'ani no biro kanade. Timne nyako orientation. Motimne nyako orientation moko ni cha saa 4 wa madhoka, lunch kibanda ni oko kacha, idonjo saa 2, iwuok saa 10. Ni timne ng'ani orientation ne ang'o. Kar dhi oko matin gi maduong' ni kacha. Owe gwinyo wagi kizungu mang'eny ma ketho. Mo winje TV ka gini siji templates siji akiana ng'o data onge. Kizungu go we gwinyo wagodo. Joka data capture. Ma ogik mo wekelo. Bwana
ng'ama ne supervise Fred Usigu Health Center in ni supervise Fred kanikone Fred ni in koro shift waketie mar Tuesday to Saturday ni kete shift ng'ama no kele ng'ama no wacho ni Fred Obika mane kamwachake to kani ne supervisor ne VOJ diko ni an Fred na yudo barua koa kuom Ken Muga mano kona ni Fred biro tarik makama kodonjo tarwake mondo atim ang'owa amiye tich mikete muhuri ni received give the respective date exactly to Victor kiwe mano ka je inondi ko ji ariyo mondo pur puothe ngene kizungu mang'eny ma ji keto wago kia isomo ge director kia mag board go gigo no setame gi kucho koro bed mos je ondiko ji ariyo e puothe mong'eyo ni puothe ni idhi tiek pure chieng' tich abich oyudo ka puodho ni otiek puro gi tich ariyo nyako penjere ni to puothe jomagi mopure momiyo orumo piyo kama nekech superintendent mantiere kanyo whoever is in charge mar go bay for example ongeni en gadi en gi clinical officers ariyo to en ga ng'wen koro nyako penj boss ne niya to manye wan ga ji ariyo ni ang'wen mamoko gito yakure nekech shift onego beni ng'ata achiel tiyo nyaka saa abiriyo nikech ng'eni kata staff mobedo secondary gi development partners especially health department ka nyaka gibedo supervised gi ng'ama is in charge of the hospital ng'ama is in charge ni koro yudo ka en gi ji auchiel donge ochako dogo penje je malo kacha iwinja kata mana karwa ka ema koro cameraman odwa betie mang'eny moloyo to koro nyaka penje jen baba kawuono wan gi jomoko extra office ka kamera ematin ntok ma kamera tin ni jomoko ya kure nto jogi tiyo ga tiya ka kendo gidhi ga magi kel story to pesa michulo gi ema timo ang'o Bwana kidiko nam dasta Public Service Board Masiaya gi County Executive ma Health owetugo giji gini is very straightforward ing'e na be ni jogi omak bang' dwe achiel to wacho ni gitiyo tijgi to jogi otiyo dwe mokwongo dwe mar ariyo mar adek nyaka dwe chochiko kochopo kama koro nego bene miyo yoboke mayango gini koro gine tich to koro ni gin ghost workers onge bwana to endelea ni jogi nodonjo to onge asoya mane gigolo tawa wacho ni kare jogi nondiko joma ng'eny ka gikia to mae iwinjo ni ng'ata achiel ogolo 150,000 ng'ata achiel Victor ng'e gima duong' ka momiyo wacho ni DCI EACC nyaka koro go kambi CI giwere kata gi counties mamoko ka ok ginyal luoko masiani to kare EACC gi DCI gi koro wet gi oko mondo koro jo Kenya obed ni ging'e nang'o chik onge ka masiani ok ginyal rieyo Victor nyaka koro gigo kambi ka nekech mae makoro olemo miwacho nang'o oliero gi piny giwere macheko ka gidino no buge cheko kidhiyo accountants ka maka gibiro timo bang'e ma olemo makoro oliero mana kama koro gipona pona to gisoe jela gipona pona to gisoe jela ka ok ginyal mako mae mayom gi jok manyocha ng'ato ting'a 500,000 ng'ato ok nyal laumu ng'at manouso puothe ka dhi nyiewo tich ok ochakore sani kata mano bile mawinjo wa thoth gi ong'e ni tije go ne gi nyiewo nitie nyaka county commissioners mawinjo wa sani mano nyiewo tich chief maru assistant chief kipenje kako yudo tije koro wuondore kan koro wach tije lela ni neno ka ng'eni ang' wabiye wach mar security cha okwadwa dhi nyiewo tich ok ochakore kawuono Victor koro miyo kinyal deyo ng'ama no nyiewo tich ji nyiewo tich nekech lack of transparency nyaka office government gite tich ilando kawuono kata mana tenda gi nyiewo gi machalo nade koro ok anyal laumu ng'ama no nyiewo tich kapok wabire mano to wakwong wang'e ni to tich manyocho nyiewo ni pesa ni nyocho dhi e lwet ng'a erokamano senior nyidwa medo wach moro matin adwa wacho ni nonro mitimo Siaya en mna nonro mar ji ariyo ng'ama no nyiewo tichne owach ni nokawo pesa momiyo ng'a to ng'ama ne supervise owachnwa ni ne supervise on instructions kowuok kuom ng'a simple tibro ng'e kuma gini nitie
data capture gere ka template akiani scientific maka kisungu moko konja piny ok konya kaka jasiaya maneno ni mibadhi nitie county to onge gimetime omak joma nonyiew tich mondo Ken kanogolo siling 300 to wach ni nomiyo nga to kata kapo ni Ken nomiyo broker to yot ng'eyo broker ni ng'ama notero ne pesa bwana technology Wakawa simbu broker irokoro gidwa dhi delete messages. To kaka nikech before Ken kel na pesa nyaka bede communications moro man wabedo godo gi Ken. Yes. Ida wagore simu katoro na message ni an sia town ka ane club makama B. Ko kamano to ane stage rangalaka an gi mto kamera char namba makama B. Nyakenengo. Bas. To kose yudi broker ni to koro wamanyo broker ni to gi namba jotendeka. Twang'iyo ni to simbu Fred ni osegocho ne jomage ikinde mage. Yes. Ineno twabiro twapenji ni VOJ ing'e Fred tibro koni Fred ni anakia to Fred ing'e VOJ tiko na gati ko karano wacha ng'e simu kukiaru magi investigations ma basic. Good morning kaka okay. Good morning kaka wanene yinauru Kikaful nyinga. Okay, wadwa Martin nogolo siling 200 momiyo MCA moro Siaya County koni ni dhi miye tich ma permanent and pensionable. Nen gi diploma e weche mag procurement from the University of Nairobi. Oseluwo wach ni ma odojo into depression. Bolo reot the whole day wadak ka waluor ni we can lose him. Ote mangato ndiko ka. Ote mar ng'ata achiel Victor. Ing'eni gima walose motimore Siaya Health Department ma department achiel. Nitiere department mar agriculture man gi extension officers. Ma bende alo moko nonyiewe tingni moko. Moko ng'eyo ni kaja cha to ji adi mosoyie. Wan gi department mar education. Ok wang'eyo ECD. Ja ECD ni to kwa ng'eno sechiemo kuom jomonego beni ndike ECD kama chalo nade masa moro poko muocha. Ineno kech mae koro en tunga chiel mowuok oko. Ok wang'eyo ni toni nitiere department mamoko Siaya ka machalo nade. Jochoko osuru te kama chielo. Bas jochoko osuru matwe ginene jok matwe tole ndaragi. Gimbe ok wang'e ni tadimo ndiki ka koro mae emonego bed mana kaka iwinjo wacho ni EACC onego onego launch godo tiji gi cha. Erokamano wasome momoko. Nyawa masiagi moko ne orito nyaka dispensaries kendo ne gikelo ne gi nyaka yedhe mondo githiedh godo jopiny. Dispensaries moko nitie mana kod nas achiel kende gine mana gi support staffing mag dispensaries gi. Sani koro gionge ma ng'ato moro ote kuwuok East Asembo e county ma Siaya. Erokamano ahinya. Wach ni en wach ma onego waluwa nena. Okay, maka juma adiri biro nyanyore e lela kendo ose mana chako wuok e lela. Ng'ato ka ng'ato biro ting'o msalape kere en owuon. Nyinga en Taras Odhiambo. Waseduogo Ramogi FM nyakwara Mogajwang kane wakao break matin mar winjo weche manyien e lak saa 3 mano mar okinyi ma kawuono. Mage mokuom joma nyocha le mar gologi oko e tich nyocha omako kane loso gi jofwambo gi keyo magwa e county ma Siaya. Winja nena nyakwara Mogajwang. My name is Emily Nabwala Nyango. I have been, or I want to believe, I have been an employee of the county government of Siaya from January to this moment. I'm in the health department. I am a clinical officer by profession. So my colleagues up at Nyuma, we are in different sections in the health department, and today it has been a bad day for us. Tulikuwa employed in January. Employment. I work at Ligega Health Center. I've been working there for now, this is the 9th month. And I can say that it has been hard. We work, we don't get paid, we have nothing to live for. We were just there. Nobody wants to know how you live. Nobody wants to know why you are not, why you can't miss the job. So the same scrutiny, just the same as the other guys. We've been
working hard to lend money just to survive in such harsh situations. Mana kamano nyakwara mogi lit mapoko dwarone ka nyithiwe gi ma ogo buk mageno margi mar yudo tich kamoro janyuol be nyone gi geno kamoro ne ginyalo kata mana ng'udho olaw ne osach nyithindgi to bedo gi e thuolo mag tije dweche 9 orumo kamano wach malit ndi ken kapok odhi wach moro machielo aneno kidwa wacho wach moro ka e video mwaneno no iwinjo ka rawera no wacho ni gisebedo ka gitiyo matek kendo giolo nyaka hola mar mondo mi ginene gidhi e tich pile ka pile nikech ng'ama dwa ng'eyo gimomiyo leo ne tich be onge matenia nitiere ng'ama onyiso gi ni nyaka to gidonje tich pile ka pile kamano e sine je ibonyo wacho cha nitie supervisor nyaka to gidonje tich ng'ama dwa ng'eyo ni lewe tich nikech ionge kade e chopi kata samoro gimichamo onge ng'ama dwa winji in donje tich dweche 9 Victor kapok iloke nikech ang'eni idwa loke Victor puonjo nyathi tek iwinjo ka achiel kuom yo mawuoyo kanyo wacho ni en ng'ato en a clinical officer ma either nodhi through KMTC mopuonje mobedie gi geno to kinene to chalo ng'ama miyo kendo chalo ng'ama bende nigi nyathi manyo osebetie ka koro samoro jodala gi omore ni kata chalo nade kata giuso lo gidonjo kamano to yudie gimoro kuom thuolo mar dweche 9 we dweche 9 ni kende asoya bende nogolo mi winjo ka ng'ato bago wa gi kizungu kai sama pod wane Kiswahili cha ni ng'ama nogolo asoya bende wach ni nogolo nade asoya nogolo kai bende ntiere ot mano dake ke samoro kamotie ni okutie gwengi ntie kaka no chiemo ka kidhi paro gini to psychological torture kata paro gi kihondko makoro ng'ato nwang'o report makamani kare en jatich mar nyawawa ma bende jogi yudo ing'eni jogi gin ji jok manyotiyo kaegi ok gin rombe gimbe gin dhano emomiyo ka ng'ato manyocho kawo pesa gi obede ode kendo kawo tiende oluwe wi mesa kama neno TV kaka jogi wuoye chakre nyaka nyocha gini timre nyaka sani to onge ng'at mosemaki kendo doka maje wachecha ni kata mana gavana Masia bende podo kolose wi wachni to entie mok no dhi wuoth Victor gavana Masia sia nigi gavana nyaka sama owin foka winjo ni resign nyako wugi e rogo kama entie mondo lose wi wachni ka kamano to ng'eyo gini iwinja jalma wuoyo kata chama ang'o chairman mar public CEO CEO gi jok ma wuoye ma e county Masiagi jogi gin koro konego giwuo sani koro nego giwuogo pinge lwetgi eka koro ng'at ka ng'ato dhi walore kendo wacho ni an gini akia jeye manong'eyo jeye bende ndik dhoge owach gima nong'eyo wachni mbaka ma pod gore kia ni ng'ato laumu kia ng'ane kia nogolo asoya kia ang'o mane wasewacho tieko ni gima koro josia dwaro en ratiro nikech ka DCI gi ECC okutiyo gi kesni to report mora mora michaki miyowa mar mibadhi e county giwere godo wawach ni koro wewe ji ukwile county ka chieng' orumo ng'ato noyud matin motieko siya rum kamano kapok ng'ada chiaka chiel ng'eni de bed ni jogi noluchore modonja ei tich e yor kuo dok gibire mbele kama giwuoyo gi jopiny kendo lose magite confidence magino sodo kanjo gisi ni emomiyo giwacho ni we want to believe we were employees nikech barupe mane gidhi godo tatatagi nogo muhuri mowacho ni accepted deployed arrived on this date mo megi samoro kata bank details gi test manye wacho no nyaka gitem kanotem everything mabegi chule emomiyo Siaya ji ariyo en ni nyithindo moloso kagi kaponi nitie manochulo asoya kaka giwach ne gichulo gita to maduong' moloyo en ni kaka kijana mowacho ni ne en ligegano supervisor ne ligega kanyo to nokete tich nade to ng'at mane manonyiso supervisor ne chama nogocho ne biro waoro je biro kanyo ma bende ka chieng' ma je oleo to nyise niya ero waoro je biro kawuono lewe tich mana kaka wapenjo ni onge ng'at manyalo dhi kawo keyo ni kama ni pure kinyi win ka ng'acho tiko ni keyo kata in kidhi e puodho kanyo di penji to jachieno puro puodha ok dang' mora mora ni puodho no pur ni chieng' moro kiwacho ni ng'at mano oyoro nani to ni we puodho kapok oyoro jachien mano oyoro ni nyaka idhi penjiri jachien ni to en jachien moya kanye bwana wapenji e penja chiel momiya koni ni gir Siaya ni ji nyaka maki
fotugo gi ngima jopiny. Yes. Nyako chokoni en clinical officer. Bwana ng'eni clinical officer ok en ng'ata ng'ata, ok oja laboratory, ok onja pharmacy mapogo yath. Mano ma thietho. Mano laktar. Bwana. En kada en professional kada health sector ka. Ok en ng'ata ng'ata e osiptal. In fact, most of the hospitals, most of Victor Kibi hospital quality assurance officers, a ministry, health department, health. Kibi kate sub county hospital gite. Most of jok mane gin clinical officers. Kopogore gi nurses. Yes. To bende gin gi union, donge gin union. Gin union. Yes. Koro Kenya Union of Clinical Officers nyaka rene. Bende nyaka donje wachne. The other unions mamoko ma omulo the health fraternity Masiaya. Na to wachona ka the public service board Masiaya is a crime scene. It is true. Yeah. Oro na message to call the public service board Masiaya is a crime scene. Eh. Ging'eyo. Sani to koro we capture data. Ni keto methodology. Kia gi barua mara ng'o. Siacha hapa no nego bere disbanded. Kata makanti county mo nego be dissolved. To NCI. Nikech kaka winjo wacho ni mai mana department achiel. Okwange gima timore department mar education. Okwange gima timore department mar agriculture. Okwange gima timore department mamoko mudongite. Mito mibadhi jedi mabende ondiki. Koro mai ma EACC ke jogi gin joma nitie nyithindo mane otiyogi jo miluongo to koni anto na miyo ng'ani kae ok dwari e kizungu mang'eny kae bende accountant makia pod dhi om kieko ka auditor general bi kae ma ena ni ikawo ka ji kama ticket e buo lori e buo probox to gidhi giwacho kuma gini noae gi kumogike ma gavana bende tenore gi chien to koro wang'iyo ne gini owuok kure nikech sama gini timore neno ngato choko pesa makama to ya tongi osiptal. Wach malita ahinya kod Mungaji Wang sama bene mbaka mar dwaro gero log tich gi wach mar just ne wach manyo omako jotich mag county ahinya no ne uru wach ne